Yes. Mane kama Uganda bende mamoko bende osebedo kacha kachopo kendo penjo thoth nire kaka kata ka county. Ntiere sirkal mamalo, ntiere migao mag thieth e counties, ntiere migao mag thieth e sirkal mamalo. To ere kaka ginyalo yudo thuolo mara puonjo Uganda nikech ntiere nyamrerwa ma bende ntiere kor gwenge. Wacho ni magi community health volunteers kama gintiere kar kacha. Nitie jogi manya bedo gi paro mopogore opogore. Ok ginya wuok oko mondo mi gilosi. Chenro mora mora manyalo bedo ni chako kate kor gweng mar Gombaka mondo Uganda wuog oko kendo losi. Ok ni Uganda loso ka ng'ato osetho. Kok wacho ni oyo ng'ane nonena kaka ni kodwa ne mor to ndi moko mane hinye. Inyalo tim gi yo machalo nade ta enyangi miyo kuom ranyisi kuom nyithindo machuo kata jogo machuo gigo magitimo ma samoro giwuok oko mondo gilosi inyalo res gi yo machalo nade. Mana kaka iwacho ni ati iloso vikundi matindo tindo mag e gweng. Ido ni ati kadhie kikundi mag wan kaka mon wan gi vikundi mang'eny. Ineno dhako dhi e chama ka gimoro ohinye matek obdhi yudo ji ariyo adek mowuoyogo mirima dok piny maisha endelea. Lakini kaka iwacho ni ati chuo mang'eny ok yud thuolo mar romo gi chuo wetegi ama jogo manyalo konyogi. Omiyo anyalo kwayo mana kaka iwacho ni group gi onego losi madhi konyo chuo be. Machuo feel nati gin safe. Nitiere program nyocha neno iluongo ni ati man cave. Akiaka be isewinje. Kama chuo biro giromo to giwacho kanyachiel to giwacho gik mathago gi. Tiyudo ni ati chuo mang'eny after program ninjo ni chuo mang'eny wacho ni ati nyocha dhi through domestic violence to nakia kaka na wach. Lakini yudo jogo ma kale gik ma chal ka gima kalogi bedo miya thuolo mar monda wuogwo ka benda wach gik mathaga. Kora paro ni ati ka wanyalo bed gi man cave moko kata e gwenge matindogo ok ni ati ng'ato nyaka chul. Iyudo safe space nikech ng'ato ka ng'ato nyalo wacho gik mathage as long as space ma entiere en safe. To feel ni ati kaka dhi wache ni adhi yudo konyruok to kadhi yudo jogo madhi golo weche gi alanda nikech mage gik machuo oluoro mati. Manyalo bedo paro makata sirkal mar county nyalo kao. Jomagi monego tim kata monego ket grube machalo kamagi. Gen jopiny koso jotelo moko nego bi kanyachiel. To pachi kata ote mari kuom nyalo bedo magi jotelo nyalo bedo mag county kata moko bende mag sirkal mamalo. Grupe gi nyalo los gi jopiny lakini government jo county onego leaders onego support. Nikech yudo ni ati ntiere structures monego ket onego gi bede safe space. Koro ji onego tika nyakla achiel mondo gikel programs gi madhi konyo jogi mondo los.